Machiegni kendo nyaka romo gi anyuola mar Maurice Ogeta nobago ne lamo e nyasi mar rwake pacho tok midhiero mane okale juma mokalo. Wachore ni jomoko mapok oyangi nodhiyo Ogeta ma en jarit Raila Odinga seche machuok kapok ne Azimio ochako ng'anyo mar ndalo adek. Familia mar Ogeta opuoyo jofwambo kuom menyo lal mare. Ray Polo miyowa ler e nyasi mane rwako Ogeta e dalagi e gweng' ma Gwena e kar chung' od bura mar Rarieda. Maurice Ogeta osebedo jarit ogai mar Azimio One Kenya Alliance Raila Odinga kuom higni buora. Tich adek tarik 19 dwe mar abiriyo higani, kata obedo ni kweth mar Azimio ne dhi chako ng'anyo mar ndalo adek e juma, Ogeta to ne ok odhi tich. Kata kamano, odiechienge norumo marach ka wachore ni jomoko mapok oyangi nondhiye ma odinone kuom ndalo adek. Ichich ni joma nondhiye ne nyalo bedo apisas mag piny owacho kata joma ne temo gayo ng'anyo mag Azimio. Ogeta owuon nolero ni jomeko ne odayo dhoge e wi chenro mag Raila Odinga e odiechieng' ng'anyono. Wach lal mare nomako chuny anyuolane gi bwok kod kuyo. Nasayo en oonge nikech gik matimore e higni gi. Koketi e but ang'e mano osedhi jowadwa naywak madwa tho. Nobody has been sleeping since Maurice disappeared from our vicinity. Kane ochopo tarik 22 dwe mar abiriyo, Ogeta noyudi ka wacho ni joma ne omake notweyo wang'e kendo nojwang'e e alwora ma Utawala e boma ma Nairobi. E kindeno, gache bende ne okethi. Ndalo abich tok kane oyude, anyuola Maurice Ogeta norwake pacho gi lamo makende ka gimor kuom yude ka ongima. Shadrach, Meshach and Abednego noduogo chung' kendo gi Daniel e bur sibuoche. Otimonwa ng'wono ma gikone wadog waneno wuodwa. Wamor kendo erokamano wanyalo goyo ne jogo duto manochung' kodwa e lamo, to moloyo ne jo press. Wagoyo erokamano kabisa nikech un emomiyo mae dwondwa winjo oko. Dine onge un, seche moko dine ok ong'e lit mwawinjo. Achiel kachiel ne gimose kod hera e nyasi mane ochakore e kanisa mar Anglican ma St Philips Komolo e kar chung' od bura mar Rarieda. All Kenyans mong'eya gi ma ok ong'eya manowinjo gima notimre ne lemona. Aparo ni lemogi emomiyo aduogo kae kapod anyalo wuoyo kendo pod awuotho ema pod omiya ngima. Gik ila gi timre ga. Ok atin. An gi higni 53. Asewinjogi, asenenogi. Ma mondo aduog kae ni aduogo wacho wachni en ena hera mar Nyasaye. Familia mar Ogeta opuoyo jofwambo kuom menyo wach lal mare ka gilero ni mano ne nyalo sundo sirkal mondo one ni oyude. Amor gi jofwambo jowadwa manobiro e dalana ma goye koko ma piny owinjo. Aparo ni ukonya maduong' moloyo. Aduokonu erokamano nyading'eny. Nyasigo nochwal nyaka e dala gi Ogeta e gweng' ma Gwena ka giduto ne gimor bedo kanyakla kendo. Ray Polo, Ramogi TV. Erokamano Ray Polo kuom lipodno. Dereba mawachore ne oting'o jogo ma itudo kod nek mar nyadendi Sharon.